live chenro mari mar Kuku Mar Wach chieng ma kawuono niri en achiel kuom welo gi ko mokiny bire chenro ahinya to chopo sama nwanyise ni wan watimo pogore wadhi nyaka piny kuma nero masamoro jomoko paro ni ok wanyal chope. Chief morito location ma town kata town location kata Kisumu town location migosi Willis Ochieng John Onyona en nyinge ko mathoth mokalo go kod mbaka weche mag ita kwe Kisumu sanieri ma ja piny ywak tere kundo moko ma ok dhi kare to gin bende giywak ne samarach tuo endere to kabeto kwa lose waling thi molo chutho weche gi kibende mag ipo manche no wacho ni tiri kundo moko ma ok dhi kare e Kisumu lo chutho e Kanyero ma owuon orito to kod NYS bende kod chako ndiki oganda angono se chakore ang ber mar di NYS en mane wiki kwini nyakwa go mbaka bende kamodong no sani eri kamilongo ne Kaloleni Shauri Moyo sub location mabende sani eri chief mar no se the retirement migosi Francis Otieno Kodoch live e chenro mari mar Kuku Mar Wach donguli side nadi adhi maber wuoda erokamana ahinya en Willis Ochieng Willis John Ochieng Onyona kosend Willis Onyona Willis John Onyona Ochieng Willis John Onyona Ochieng Ochieng no en nying mokwa okay en nying ngato Onyona nying baba Ochieng ne nying baba Ochieng ne nying baba Onyona mari Onyona mara John Mary John Willis Mary okay ngato nyalo ko bongeni koro bande mani ID kose gina ngwen ge ko bat ID okay makosa mantiere kada rach mantini onge chieng mana ne ID sirikal mara idi nade jedu adhi maber kabisa kendo wantie yes nyo wasitie kuweche mag yiero kendo waneno ka kwe nitie yes wangni bende odiechieng wabede gi yiero motimre gi kwe nikech ne waloso gi jopiny to waneno ka giwinjo gik manwa wacho mostly jowa ma joboda boda owinjowa ma wang' ne gitimonwa maber kabisa gima ne pok gitimo nyaka nene joboda boda gi osebedo ka itiyo kodgi e yo marach ok e yo maber to giyiega koro wang' ni ne wadwaro jotendgi to luongonwa gite mane wabedo kodgi gi ruodhi maga matindo nikech e area na an gi sub locations abich kwa chako gi Nyalenda B wan gi southern sub location mano kamotingo CBD to wan gi northern sub location mano kamotingo bus stage to wan gi Bandari sub location mano kuma Jua Kali Green tie kocha to wan gi Kaloleni sub location makoro dong nono ma achiel kuom jogage maketo rito kanyo koro rito sub location sare en kama duong odwa mana chalo entire constituency en kama duong ahinya en constituency nikech wards bende an ga adek ma an gi Market Milimani ward an gi Kaloleni Shauri Moyo ward an gi Railways ward ma area ni besani en division mamare chone wan Winam division sani koro wan Central division Central division ni gi location achiel ma en marani headquarter mar Central division en mane en headquarter to wana ka DCC ka headquarter marwa nikech location marano bende division koro tich matiyo ema ACC machon iluongo ni Dio tiyo okay aparo ni mia fono gimoro ma mia ng'e kamoro ma pok ang'e ahinya ni en kama duong asto bende no se pok masantiere Winam division ka chielo koda gi Central division mano manyiso ni kama Winam local ntiere chande en odok koda ka Winam division mano en Central division but nying waketo ACC machon iluongo ni Dio nikech ang'en mane ma samoro japiny biro winjo maber Dio ni kanyo nikech pod onge kuma nyalo kete Winam kocha koro wakete Central koro en mana buto ofisa ma en ei Central but en orito Winam seche ma ilosi kama duong kama iri anyalo paro ni walosi kodi mogi kane ibiro wachi ni mande kwa ka jogombolo bende ne wami poch gi pak nikech kwan mar kama iri no dhi malahinya wuok ok bende aka jo serikal mano mondo mine ukony no ni japiny no ndikore ye walos kodi e arita kwe kane dhano dhi yiero to kod sama itimo yiero to kod tok yiero ne chal nade jadung chi adwoko erokamano jaduong Harun nikech yiero ni ne okwan gi geno kata yie no dhi timre yo mayot nikech kane pok wadhiye
to tension ok ang'e kaka ng'aluonge gi dholuo tension ne ni malo luoro kata buok ne ni malo buok ne ni malo tai geno bende ne ng'eny saidi koro nochuno ni nyaka wadok nyaka piny mogik ma walos gi jowa miluongo ni jotendwa mag estate gi estate ka estate wan gi ng'ama iluongo ni jakom ma gi dho kisungu iluongo ni estate chairman koro jogi ne wamiyo responsibility ne wamiyo gi ting ni kapo ni estate mari kata kari koko nobedie to in ema wabiro kawi kaka in koro ne wariwre kodgi magi bende ne gitiyo ne watiyo kamoro achiel magi ne wachopo kama koro wadhi e yiero kama ne wadhi e yiero ne koro watiyo gi jo boda boda ki jo boda boda gi gin ga target koro ne wadhi watiyo kodgi ma wawacho negi ni wadhiure yiero nikech wan gadiera ni kaka wadwaro dhi timre koro ne jo boda boda gi bokonyowa e tich maber ma watiyo maber ma kwe ne wabedo gi yo mopogre mae e hango yiero mok watiye gi tiagas kata achiel to ikruok to nwaikre nikech loche ne wan go kadabal to nwapandogi nikech jowa gi nigi tuo achiel ni ka ginenowa e yo mopogre to wachal jok mochuo gi sindan moro koro gichikra chika ng'ato ninde ndara wacho jok moil ng'ato ninde ndara nan tinda budho ka pi wang'a pok ochwer nyaka wol giche ka aenda koro kani ang' itime nade koro mae madne dhiro waga to wadiro giche to wang' ni nwaloso kodgi mwawacho ne gin gigo kwadwa tiyo go wang' ni bunde onge matiyo kata di kata achiel tiagas onge kata achiel to wan gi yo machielo bende mwaluoko go jogi pi moro nitie malochwa moro nitie ma en obiro abira to luoki tinyalo iguonyri ma kama ok idwa ni aecha bruchuni ni nyaka yani kech guonyruok chogi koro mago gik mane ok watiyo go te to ne wan kod gire okelo penjo moro jaduong' chief ne seche moko sirikal matiyo gi yore maricho mamiyo japiny samoro wuok moko kata mano gol kite moro nikech kane uloko kaka utimoga neno ka kwe nobetie koso maedi en kwe manobiro nikech piny luo ne tiyo machiegni kod sirikal mae en kwe manobiro nikech piny luo ne tiyo gi sirikal to baba jakom Raila Amolo Odinga noloro piny to en gi juogi makoloro mokweri ni Arun wuod John kik ilosi to kibilosi bi ipo mano kilosa dier koro noluoro to wan bende ne wan machiegni kodgi koro ne watiyo tich adi achiel koro gini ne okelonwa tich mayot ma ok wabedo gi ng'amo nyono tie wadgi mar ariyo ok en kaka jopiny samoro wache ni wane mwakinyo ji sirikal tije maduong' en riti to gikelo kwe ok wakinyi to kikinyowa kata ketho gir ng'ato e yo mok ni kare to wakuong waloso kodi kapok watimo gimoro amora to kokitimo kaka koro wadwarono to waduoke miluongo ni plan B plan mar ariyo plan mar ariyo ni ema koro ang' waketi chwer pi wang'i tiyaka kata idwaro kata ok idwar kokamano to waluoki kata idwaro kata ok idwar idhi guonyri ma nyaka ang' iya kanyo nikech bunde to kwadwa nwatigo koro yore ariyogi gin e yo mayot nikech gin onge damage ma gikelo kuomi but gima ok idwa timo cha to koro chuni ni nyaka itim okelo penjo moro ni seche ma ne uloko liyo ma utiyo godo kod jopiny nyiri uneno ka en ginero manyago lemo inyaga ti kode kata seche moko tension nitiere malai nyakoso tension ne onge kata matin e yiero ni no gima nyo wayudo ni gini nyalo konyowa to konyowa en wanyalo tiyo kode ma kata sani pod wabed gi yiero kamoro amora nyo wan gi yiero manyani Kakamega nyo wan gi yiero manyoni Mombasa ma governors ineno ka onge tiagas kata bunduki miwinjo noti nikech gini nyocha waringo kode Kenya te wan kaka jo sirikal ne wakawo thuolo marwa ni wadwa tiyo gini mondo wane ane ka wanyalo chopo kamonego wachopi and wachopo nikech wang' ni lam mowang' kata modin kata go mtoki ji onge ng'ama to gache kata achiel mane pok otimrega jowagi gin ga gina gi juogi moro ma owuok awuoka ni Arun wuod John ni ok ema diyoga ji gi penjo mang'eny ja kawuono wayude ma ne onge wang' ni ne waringo kamoro achiel wate ma kata wadhi irgi to ok ne ging'iwa kaka joka ne ging'iwa kaka
jogi en achiel kuomgi. Yes. Samilo osebedo achiel kuomgi jadong chief. Nitiere penjo moko bende ma osebiro ahinya ni sama udhi mar mondo mine ulos kod jogi eki. Iwacho chini kachande ni obila ni nitiere gimoro mane un godo kudwar mondo mi uti godo. Ma en gima osebedi ka ipenjo ni wang'ino ok waneno polise Kisumo. Jogi ne biro mana loso kodwa kendo polise ne onge. Confirm for record. Obila mabiro a Kisumu ndalo yiero mane biro 2010 biro chan ne nitiere koso ne onge Kisumu ka. Wood John adwa nyisi ni geche ne wan go ka e 80 lochi. Yes. Tok nwa nyal dwaro mondo ung'e kuma kanogi. Ang'o miyo thuolo mokalo chien en gima ing'eyo gande. Mong'enga mane no kata ka giringo gi luoro. Gimo miyo machi ng'eyo ga. Yes. Nikech ubedo ga wanena ka unenowa. To uchal jomo neno jomoko. Koro uchaka. Koro jogi konere. To miyo udok chien matin. Koro jogute neno ka wan go gute mopogre. Wan ga gi jogute makwar. Ma waluongo gi ni General Service Unit, GSU. To wan gi jogute marotenge. Jogute marotenge go e wan te police, nikech police bende wan kanyo tieng' diriyo. Wan gi administration police, to wan gi regular police. Ma be ng'enyne sanity wariwo gin gimoro achiel. Koro jogute makwar gi ne wan kod gi loche 80 to nwakanogi. Ni kang'o chopo ni tek kiumana. To kwagol gi tebe, wagolo mana matin, kata adek kende, to romo tiyo Kisumu kama tieki. But ne wang'e ni lwenju ka uchako ga kaka joka nyana. En lweny mathego tek, koro ne nyaka waikre. Ok nwadwa ni, ing'eni sirikal ok loga, sirikal ema locho. To koro nyaka ne wabed gi ikruok motelo, ikruok mbele. Ma kapo ni umonjwa ma koro utamo wang'wa kabisa, to wabiro tiyo gi yore duto mwanyalo kelo. Okay, ngato nyoma winji nyalo wacho ni chal ka gima kara sirikal ema kelo ga koko nikech ngajo piny ole modhiri yo machielo to mano nyalo pogre, but anyway gima timre jogi ne ni kodwa to jogi noherowa to jogi be ne nenowa kaka ne wan jotima nikech ne uloko yo ma utiyo go. But anyway, bentiere gimoro amora manyalo wacho ni mairi no kodhi makare kata manyalo wacho ni oyo kama to kier no beti koso duto te no dhi maber atamalo 100. Mano ok anyal wacho kamano. Ka wacho kamano tariam. Kaka administrator. Yes. Ken rambulu ta wacho ni rambulu. Ken rachar ta wacho ni rachar. Chieng' kura. Kudong dala chieng' to kura. Yes. Ne waluoro. Ka wanyiso ji ni kawuono we uru joma mine monindi. Gin gi chung chakre sa 9. Security waketo ya kutosha. Onge ng'abo ndhono wadgi kata chiel. Giwuotho ka gidhi ka kura. To chuo. To nind kuonde kura. Koro ne waketo gini. Kochopo chieng' kura. Gima nokodhi maber mi penja cha. Jowa nokowuok kaka ne wa expect. Mondo mine dhi kura. Okay. Nitiere jomo osebedo ka wacho chief ni ne unindo nyakonchiel. Nitiere candidates mane usiro. Mabe ne unitoke jogi kende ubiro mondo mege dhiyo. Sirikal no kaw kod hold that thought live Chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi. Willis John Ochieng Onyona koso Willis John Onyona Ochieng live Chenro mari mar Kuku Mar Wach. Live Chenro mari mar Kuku Mar Wach agomba kod chief morito town location owacho ni kairi chal kod division ochalo kamano rito koda kagidiyo chendo nikech wan seche moko waweyo jo siasa madongo mondo mwago mbaka kod sirikal mantiere piny kairi maloso kodi pile ka pile sami wuok e odi tiro mogodo sami dok e odi bende biro mogodo live migosi Willis John Ochieng Onyona Chenro mari mar Kuku Mar Wach nyaka yiene pango nyinge ni te kaka gidhi baga but ang'ena bro mako nen Willis John Onyona Ochieng alright tire mo hukumu ise ni no nendo nyakonchiel yes samoro ke location mari but chik nitiere chife moko sisa chife moko mano nendo kod jochung moko adiri koso kadiri chief mato kanyal wacho no ken adiera en adiera nikech kaka e Kisumu ka ane matelo ni chife te. Magi mora matimre ma usika gi weche mag chife nyaka chop kuom. Wachni no chopo ira. Ne nitie jowa manonindo konchiel.
to ok ne ginindo be yo marach nikech ne ginindo koma bende ne idwa ni apaka owiye unjo inanyisi anyisa adiera makende nikech kata mana an bende nitie kaka nanindo nikech wan waluwo orders to kowach ni left then left Yisi ni aura ni nyalo luwo kairi okila ni gwenyiri gibi okay mana mane momiyo kiwacho mano tawacho ni en adier nitie kuonde mane wanindo aipo ancha nomiyo police support gi park ne gitiyo maber kendo gitamne itiyo ni they did it professionally ni professionalism mar obila ne ntiere malo inene kamano koso kinene kamano en adiera nikech ne wabede training kapok wachopi kanyo kapok wachopi yiero mane waloso mane wapuonjre wabende ne wang'iyo kuonde mwakosega ni japiny kech wan bende ok wanyal wacho ni wana 100% perfect nitie kuonde mwang'ade ne jopiny ndara koro nwawinjre ni wang'ni wawe jopiny gi onyon nyaka tiendwa to wagone mana ni nyono tienda to biro goni mos to utieko maber koro kuonde mane wadhiye matek ne waduoko piny mae momiyo nyo puoch gi pak obedo nikech jogi nyo neno kaka chiel kuomgi ma onge kata askach wachiel manyo pamo ng'ato area na an gi mchanganyiko ya watu mchanganyiko mar ji an gi Hindu community an gi Muslim community an gi Wakristo an gi jolejo an gi joroho an gi jonomia kanise go te to nyaka moro ka dhiye to nitie kaka loso kodgi kaluwore gi chike gi mag kanisa kanise be nwa wuothe te koro gini en gima wang'iyo ni ka wanyalo ringe laindni to onge ng'ama biro ga go wadgi kata ng'ama biro gini koro jo IPOA no opuodhowa kata no pakowa nikech Kisumu ka ema ne un kaka jo menyo kayo kama ni mae mane center of attraction to wan bende nwa wacho ni bing nunwa seneno uchon kaka ubiro ng'iyowa wadwa kuodo wiu yo manodwa kuodo go wiu ni kama uparo na wabro go eji wabro go tiagas wabro go lisasi ok nune kata chiel okay koro no ukawa jok man gik maricho biro lile bane kelo mondo mwabwangi watime maber to kwa winji ka upako to kama uneno ka wagwonye tie ng'ato kaka mana winjo kawuono 97.3 ka koro ambulance marwa timo timbe moko nego timre ta winjo kanyo go kabisa to samwa timo maber ma ng'ato yudo accident kacha waringo kanyo to wakonyo pio mato kwa ok dalose lojo fwambo te bata pana nyalo lose loya ne wasebedo kawacho ni oyo kama ber to wachi ni ber to karach be no wachi ni rach okay jadung chief saniri kao NYS en gimose chakore poko chakore to ber mar kao thuolo ni ren mane jadung NYS dhi timre kendo wadhi kao ji to ber mare nitie nikech mokwongo kosekawi midhi discipline mari kata luor moro midhi bedo go cha mineno wan go waning'e ni wakiago nosa wan en yesa kata wacho ni dhigo mama tiwacho mana ni yesa dhi nyumri e pi tidhi adhiya tiwacho mana ni yesa koro discipline ma ni NYS ka ni malo mar ariyo ndalo mitieke betin nikech idhi tieko dweche auchiel tiwuok sami wuok ni ilari alara nikech sani kembe mang'eny kata kuonde mang'eny kata migepe mang'eny mag sirikal kao jok mobedo trained through NYS nikech ok en ng'ama podang' ni yud ni indiscipline cases moko en ng'ama nigi luor makende then kidware sa achiel to sa achiel ne mibro yude kanyo mana kaka an ka ni idware sa ang'wen ne mane yuda mano to kendo ka gitieko ok gigolam nyisa Wood John be kora challenge nyisa ng'ama iseneno moae NYS mutieko maber gintiere kora gi mok gelweti gi tayari mokwongo abenda chaka ndiko ni barua mar recommendation manyiso ni kacha to wapuodhe ng'ano yudo tich ng'wech kilose yudo tich ng'wech okelo ni ang'o ma nyaka ng'ani bed godo requirements ma nyaka bed go mokwongo nyaka ibed gi barupeni mag skul
Mar ariyo, nyaka ibed gi barua manyiso ni kiti ber. Yes. Mar adek, nyaka ibedie ni gine pin mar KRA bende ino. Mar ang'wen, kipande nyaka ibedgo. Mar abich, chief mari nyaka puodhi ni in ng'ama ber kaluwore gi oteseni, kaluwore gi training be mane yude NYS. Koro gigi duto kisebedogo, kama idhi dware tich ok ibi anono. Ok bi chalo gi sama an awuon mane ok adhi NYS to aonge training moro, otesena mag skul ema keto mbele. Adhi dwaro idhi kuong kaw ja NYS, an ibiro ng'iya bang'e. Koro kapod inyithengi. Waloso arita kwe ma Kisumu jaduong'. Jaduong' arita kwe generally ober. Ok abi wacho ni orach, to un kaka jofwambo to useng'aonwago malo kabisa. Ok wang'awe jaduong', oseneg ji ariyo e location ni. Moro neg railways, jarita kwe, moro neg Kakanu, moro go the door, gin mang'eny. Jaduong' pod abro duoki aduoka. Yes. Gik ma useketo, ing'eni town kata in Nyamasaria, iwacho ni mani in Kisumu town. Kose, kidhi Mitiro kucha, kidhi Mitiro tiwacho ni itidak Nyamasaria, ni Wuod John odak Kisumu town. Koro gigi ok osebedo katimre e area mara. Gigi osebedo katimre mostly gitimre Kisumu East. Railways en kanye? Railways en Kara. Yes. To railways ni en odhi nyaka Kanyakwar, mano pod railways. Koro ing'eni kiwacho railways, mano railways ward. Kakanu mano ni northern sub location. En Kara. Yes. E report man go. Yes. Aonge kama sendike report mar incident report, ngech mano waluongo ni incident report. Yes. Mar ng'amunegi. Onge ng'at menya mose nege location mari. Onge. Chief assistant jarita kwe macha no negi railways estate. Kacho kari macha ne gin jok manenegi ma ok nen yor kuo. Yes. Gin jok manenegi ywaruok e kind gi margi moro. Okay. Koro kanyo kwanyal wacho ni arita kwera. Koro insecurity kari ber kusorach. Insecurity Kara ber. Atamal nono nyaka par. Ma kata an gaboro. Nikech ariyo mari mar Kuku Mar Wach atamalo mari jakwe Kara en aboro ewi apar. Wacho ni jogi kuma ononge kod report mora mora mar ng'at mosenegi kalure kod njore mosetimore wi ywaruok moko mantiere. Sirikal wacha diri koso sirikal riambo live e chenro mari mar Kuku Mar Wach. Sirikal wacha diri koso riambo. Sirikal pok noriambo. Ang'eni kanyo biro challenge. Sirikal pok noriambo. Sirikal wacha dier. Okay. To gimomiyo wacha dier nikech kiriambo ne japiny to kiny oyudre ni riambo. Be kiny chaki dok kanyi loso kod gima giwinji. Adiri makene manyako wachi chief en ni iwacho ni sama utio mariche mwawacho. Yes. But kwada pogra kodi ne usetemo arita kwe mai Kisumu town location mari kata division mar Central Division ose bedo maber. Pokwa neno incidences mag jok mai chadho bila macho no katimore Kisumu East mabena moko timore yo Kanyamedha gini. But kata kama ne wacho tire moro mar simbe mokopo ni yudo maento oriwo ududo te polise jirote mondo mi manto nyaka ujeu mondo ibed makare jaduong'. Mano tapro wacho ni mana adier. Okay. To vijana gin vijende adek. Yes. Ing'eni one an chief mong'e area ne tang'e joga. Ang'eni sama owachna ni ng'ato nokwalo tie mtoka. Yes. Tang'e aina jok madhi dwaro. Ng'ene gweng'o kaeri arone jakuwe mano kwe. Walos kumng'adi walos kar shauri moyo Kaloleni sub location. Mancho do unono banka assistant chief Tino the retirement. Ero kama na inya wuoda. Uselande usekawo ng'ato ang'o manya ng'ani bedi godo. Gimwa setimo. Yes. Ni dwe mar abiriyo. Assistant chief mara ma iluongo ni Moses Otieno Kodhoji. Nochopo hike makoro nego wego tich ma en higni 60. Koro kano chopo ne chuno ni nyaka odhi dala. Nodhi mabende ne watimo ne party maber, ma wagoni oriti maber, ma wakowe maber. Koro bang' mano kanyo chopo dwe mar 8 to nyo wase advertise area no ni nono ma qualifications nitie ma wadwaro. Deadline mar application
kata deadline mar oro kwayo en tarik 7 mar dwe ma kiny idwaro chief machal nade? Chief machal nade midwaro kanye? Chief madwaro mokwongo ok abi ng'iyo ni en ng'ama mama kata ng'ama dichuo. Qualification mokwongo nyaka ibed ng'ama jachir. Kech ka ng'abedo gi chief maluor tiende nabro ga dhi tiyo tij assistant chief ni sate. Ka ng'abedo nyaka obed ng'ama nyalo chomo ji ka wach nitie. Nyaka obed ng'ama jaratiro. Nyaka obed ng'ama ka gimoro nitie to consult jatende kapok otimo. Nyaka obed ng'ama hike 35 ka to kokalo 45. Okay. To nyaka obed ng'ama odhi skul. Yes. To grade ma tin mogik. Yes. Wabro kawo C-. Riti jadwa ng'e kamera ne tir wach mari mogik. Gima anyalo wacho sani ni mokwongo adwoko ne jo Kisumu Central erokamano nikech kano chopo ne wadwa ni ji okaw kura wan ema ne wayombo. Ne wakawo kura e yo mamalo kabisa. To gima chaka kwagi ni ka gikawo kura ok kawe nokane. Ikawe ni kochopo sa tije to nego ti kode. Yes. Kanye mane gi disappoint wakawo ne gikawo maber mane wayombo to kugoye to ok gigoye. Mano makosa. Mar ariyo, Yes. wach kipande. Sani kipande waseduogo go mang'eny kabisa moseduogo. Koro wakwayo ni ng'ata mano o apply okwayo kipande chakre dwe mar 5 Yes. nyaka dwe mar 6 7 kipande gi oseduogo gibi mondo gikaw. Mar adek, Yes. akwayo jok moko ma madho gik mopogre gi. Yes. Ni gin to waonge kodgi gi thuolo, waonge kodgi gi space, waonge kodgi gi loso. Wabro deal kodgi kaka dwarre. Gimoro mano okinyi okidwa tich ichako mer okinyi tidwa mer nyaka odhiambo. Yes. In puodho kata ang'o mang' ni tim manyalo konyo familia ni. Mogik, Yes. akwayo jo Kisumu. Sani weche pod tek. Town pod oridre. Tadwa ni mondo ji oyaw ohendni gi ji oti. Wan gi maximum security. An go bila moro. Arita kwe ber marach makati dwa wuotho sadi. Oriti chief. Chako do ko mbaka chieng machielo ma machupa giko machielo mar Kuku Mar Wach nyinga en Haron Otieno chief. Oriti, good luck jidwa. Thank you Wuoda. Amor matek. Tibendi beda achiel kuom joma dhi apply. Okay. E sub location. Ngabro fwambo. Ani gi chir? Oge chir. In gi chir. Live ma en Kuku